ma jatend piny masani Uhuru Muigai Kenyatta wuokie. En kaunti ma bende ogore mba kod kaunti ma Nairobi. Ogore mba koda kaunti machielo nyakwar Ramogi ma Nakuru. Bende ogore mba koda counties mamoko moting'o mano ma Murang'a. Wadani mondo wadhi ane kaunti ma Kiambu. Walter Nyambaga oseikore e yo makare. Odwa ni mondo mi ong'inwa ni to kisuma motere Kiambu osesumo mage ma onyalo kete iti in nyakwar Ramogi ma koro neno Ramogi TV odhiambo ma kawuono. Walter, atonga mari mar kisuma mar choko weche opong' gi weche mag ikruok ne yiero ma itimo kiny chakre saa 12 mar kogwen. Ang'o gini ma itielo ei atonga ni ma diher mondo mi nyikwa Ramogi Ajwang' oyudie ng'eyo kotenre gi ikruok madhi nyime kono? George Bati Kisoma ni dhi kod odheru kaachiel kod okapu. Kata kamano, atonga bende kane ojuki machiegni tisudo godo. E kinde ni ma koro oganda jo Kenya biro dhi neno gima gikayo kinde mag seto ombulu. Ago tach e kar chung' od bura ma Gatundu North ma en achiel kuom Gatundu South ma en achiel kuom moko kuom kar chung' od bute 12 mayudore Kiambu County. County nogo mosegolo jatend piny Kenya mosetiyo ariyo duto. Kama wantiere niendi en kanyono ma iluongo ni jalup county commander manwang'ore Kiambu. Jolut ombulu mondiki kod bugno mar register mano mar IEBC wacho ni Kiambu County ni kod jolut ombulu milion 1,274,988. Mano kaluwore gi kit kwan mogol mar jolut ombulu mantiere gi seche gende. Counties ma, county nogo moting'o 12 mar kuonde mar chung' od bura mana kaselieko ni ka koro gi seche gende to wantiere kanyo ma iluongo ni Gatundu South man gi jolut ombulu 79,000 gi dire. Nyaka chop seche giendi, county mar Gatundu South ni kod wards kata kuonde mag chung' kombe mag alensi ang'wen. Mak mana, chenro osedhiyo kare nyaka ne piny ru. Moda bedo mo kaka ne gichano en ni nyaka chop seche giendi, chenro mar kawo otese mag luto ombulu ka gidhi godo kuonde ma ibi lutie ombulu pod odhi nyime. Ma kaluwore kod deko manobetie, mak mana ni kaka luwore gi kaka pisa ma koni endi kaachiel kod agents gi jochung' mopogore opogore, chenro pod dhi nyime ka mar kawo otese kendo chwalogi. Mana ka kigo wang'i, mana ka japicha mara ma bende osebedo kataya ka Madhenge liero ni tung' ka gin oganda madhi nyime kod yudo chenro mar kawo otese kendo gibiro chwalogi. Ka ibayo wang'i nitiere apisa already joma obila mosebedo ka chwalo weche mag arita e rang'iny mamalo kanyo oting'o boxes ma bende ichwalo godo otese go endo kaachiel koda gima iluongo ni booth mibi chwal kitero kuondego mago ma oganda jo Kenya biro yudo thuolo mar luto ombulu. But adieri ma kar kende ni nyaka chop seche giendi oganda osebedo kod ikruok mar biro yiero jatend piny owacho mabiro dhi tayo piny Kenya. Sigana ma pile ka pile imiyi kod deye kaachiel kod jodongo itieko kod tho tinda. Mak mana ni e odiechieng' ma kawuono to ok ne walor ngang' kaluwore gi ni piny Kenya ahinya osebedo kod jotend piny ariyo. Gatundu South kama wantiere niendi oganda biro biro kamar chuwe gi sigana makech jatelo marito piny Kenya gi seche giendi ae gwengegi. Maduong' makoro oganda osebedo karito ka ochopo kiny bende gibiro neno gima gisebedo ka dhok mar Agikuyu wacho ni kumira kumira tiende ni giwuok kar rombgi mondo gilut ombulu nimar gie sechegi onge ang'wen kuom jok malaro kom tend piny Kenya onge mawuok ahinya to masa mar piny Kenya ahinya to Kiambu makoro wantiere niendi chenro duto biro dhi nyime ka wageno ni kata mana jatend piny Kenya biro dhi luto ombulu e kanyono miluongo ni Mutomo Primary. Gie sechegi to wantiere e Gatundu South kama chenro mar kawo otese mag luto ombulu dhi e nyime mak mana ni obiro modeko to kendo bende giriwore kod saa mar yudo thuolo mar chwalo otese giendi ma karomo saa 11 okinyi to chenro duto osechopo kare. Ma dhi bedo sigana ma bende oganda biro dhi ng'iyo matut ni to e kinde giendi ma Kiambu County koro ni kod kwan mar jolut ombulu maromo milion 1.2 motelo ne ma ne en milion 1.1. Jatend piny makoro tiyo sechegi ne ni kod kwan mar ombulu mowuok e gwenge mag e Kiambu maromo 900,000 mak mana ni koro jok malero duto ang'wen dhi yudo kwan mag ombulu maromo nade. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Odinga motelo ne ma 2017 ahinya noyudo ombulu man nyalo romo 50,000 kod wiye. En kwano Moganda osebedo ka koro ng'iyo odhi dhi nade, bende lokruok nyalo betie kaluwore gi kit kaka dwaro makende mar yudo atamalo 50.1. Kama wantiere kaendi osebedo oseywayo oganda mathoth kaluwore ni Gatundu South nyaka chop seche giendi jatelo mantiere ma en Moses Kuria mantiere jaod bura mano madhi nyime kod tieko chenro mare apisi nosegwel kanyo kod bad migawo mar ofwamb kich ma osebedo ka dwaro ng'eyo mathoth kaluwore kod weche moko manowuok e dhoge. Mak mana ni kaluwore kod midhiambo ma kawuono ni endi onge ote moro amora kata maling'ling' mwaseyudo manyalo chocho yiero kendo tamo yiero dhi nyime. Giikore mokalo, jopiny mwaselosogo motelo yudo ni kata bed ni otese mag luto ombulu ochopo modwa deko, to gin kod geno ni kochopo 10 gokinyi to gibiro thuolo mar yudo ratichgi mar yiero jatelo no mano mabiro tayogi kuom thuolo mar higni 5. Mak mana ni koro ok wanyal go tho tinda motelo ni maendi, to kendo kisuma ma wantiere godo ahinya to masa mar piny Kenya ma en Kiambu moting'o kuonde mag luto ombulu Thagalany kaachiel kod constituencies 12. Jogo mowuok mabiro dhi luto ombulu kwan margi tiende ni jok mowuok ma dhi luto ombulu biro wuok malo kata nyalo dok chien. Mano en sigana kata kitendawili ma bende wabiro dhi lokoni kod ochopo kanyo odiochieng' matin. But ipono ni kod penjo, yie mondo ibolna. King'isowa maler ni ma en achiel kuom kuondego ma ichokoe gik ma igoyo godo ombulu mondo tergi kuonde mamoko ma bende idhi goyo ombulu. Kang'eyo ni dipo ni oko mar ka nitiere moko kuom nyamburko moko ma ose chuonegi mach kendo koro gimor mondo gike gigi ka gitero samoro e gwenge ma dipo ni ni maboyo, koso gin mana gik midhi keti ei kama alwora machiegni gi kama ochokgie ma koro ipogogie ni. Walter Nyambaga, miwa ler kanyo to ing'iswa bende ni oganda gi to wacho ang'o, nikech ma thuolo ma koro jatend piny Uhuru Kenyatta ok dogi e telo, mae e gweng' mowuoke. Mag chungo ute buche 12 mokelo kanyakla Kikuyu, Lari, Limuru, Kiambaa, Kiambu County, Thika Town, Juja kaachiel kod mamoko. Gatundu South obedo moko kuom kuonde chung' od bura ma otese mag luto ombulu kata gigo mag luto ombulu ochope modeko. Ber king'eyo ni odiochieng' ma kawuono, midhiambo ma kawuono, moko kuom otese mag-gi nochopo e alap mar ndeke ma JKIA, ochopo kanyo dho liech dendo ni warehouse mar IEBC kapok okelgi mondo gichop kama koro wantiere ni endi. Kopo ni ibawo wang'i bati, ibiro kan ka nitiere apisa kaachiel kod jochung' miluongo ni agents mosechopo kaendi madhi nyime kod yudo moko kuom otese mar chwalogi kuonde mowinjo bed ni giyudre. Koro kaluwore gi ni nitiere kuonde mag ibidhi yiere jogo ma jotelo kata chung od bura 12. Gatundu South en achiel kuom mago ma wasendonyo ng'wech kendo wachope ma wayudo ni adieri ma kar kende ni deko dwa betie. Wagombo ni kapok seche moko ayula kata nong'nogo wangoga, wabiro ndonyo ng'wech kuonde modong' manyalo romo 5 6 mondo wayang adieri ma kar kende ni to bende oganda oseyudo chenro makende mar luto ombulu kendo otese ochopo negi makare. Ng'ikruok makende kod mani oseneno kuonde mopogore opogore. Mano kaluwore kod moko kuom jodito matayo chenro mag luto ombulu mondik kod IEBC. Koro gi seche gi endi to maloyo wards 4 mayudre kar chung' od bura ma Gatundu South ema koro nitiere kendi mar yudo moko kuom otese mowinjo bed ni gichwalo ahinya to kuonde mag luto ombulu mayudre e Gatundu South. Gi seche gi endi George Bati. Walter Nyambaga, erokamano ahinya. Ageno ni iseyawo dhoot. Dhoodni ok lor nyaka seche mibiro lande duoko. Duoko mar yiero maduong' ma higa 2022. Erokamano Walter Nyambaga kuom miyowa ler ahinya mathoth. Pod wabiro medo tudore kodi e wechewa moko manyien ma pod wadhi godo nyime ka imedo kolonwa mamedo nyuolore e kar chung' od bura ma Gatundu South ma koro inie sani e kaunti ma Kiambu. Erokamano Walter Nyambaga, wabiro duogo kuomi bang'e. Med mana kete kama ikete no ka imedo fwambonwa mathoth ahinya kotenore gi ikruok ma kawuono Walter.